Owino biwinjo ka chenro ma Willis ni godo no bedonjo maber. Ben gima nyalo timore king'iye. Yes, ka gik mowachogo are factual. To timre atima. Gima we need and you need those facts. Kako wachogi no. And background mara in investigations. Ka Willis obedo president. To kelo na fact ni sirkal nokawo gowi. To gowi ni pesa ni. Because I'm traceable. No kobiro Kenya. No the account retriever. Ting'eyo ni the first thing en ni kata mana that institution manok chiwo gowicha. Nwach nondikore gi Kenya. Nok ondikre gi that individual. It is a right mondo itamri ni okinyal chulo ng'ano. Nwach nyalo kone ni gowi ni miyo pinywa ni tamo miyo ni tere account Owino. So kagima Willis wacho ni jomoko nokawo gowi anakia. I can't say that much. I won't get that record. To ka en adieri ni jomoko nokawo gowi ni to gowi no kobire account ma Kenya, to it is possible mondo sirkal odagi chule. Gima is happening en ni Eurobond tayari nyocho osechul. Gichule. Actually osechule. Koro kosechule akia kaka Willis kopo na dier gima wacho na dieri akia kaka you will come into that. But ineno josiasa gi nyaka ta promise polo. Sama gimanyo gimoro, they can tell you anything. En Safina mowacho ni ok en gima chakre kawuono. Safina no chakre chon. Gima miyo Safina ni pokotiyo I don't know. Akia kata wan ni koro Willis gi Wanji. Watiege. Nwach kata Wanji neno ang'e ni kayawo ne file sani. Yawa. Onyalo ringo molal. Ose yawo file de Wanji mang'eny. To miyudo nega gin ga mana mag bunde. Poko yawo ne file Owino. Maybe ose yawo ne file gi jomoko ng'eyo gima timo. To kata bana en kiyawo ne file no inya ng'eyo history mare nya pendo bwana ni. Otimo ohala man. Kano nyuole odhi school kanye, ko high school, otiyo kure, oyudo pesa kure, otimo. To ng'eny jo ohala gi. Kichako koro luwe tir. To gichokre jo ohala 1,000 giduongi properly. But mane Kenya. But gima important and our country is very, very important. Ka wanyalo bedo jo manyalo timo gik moko in the right way. Pinywani is very rich. I've always told you, ni kata manasani king'eyo Africa mzima, one of our best ports in Lamu, one of the best ports we have, it's a transshipment port. The only major transshipment port mawanga Africa kasani iluongo ni is in next to Port Elizabeth. What is the name of the port? It's down in South Africa. Kanye mitime transshipment. But king'eyo the shipping route, king'eyo Africa, the Horn of Africa, gikama East Africa nitie. Tibro neno ni kiwalk America, you pass through Suez Canal. Kiwalk Europe the same. Kiwalk China the same. Kiwalk Asia the same. Kiwalk Far East the same. Omeo East Africa and most of Lamu is in the best position for transshipment. Ting'eyo ni nyocha wagero Lamu port. Kaka wagero Lamu port to poko bedo fully utilized. And Kenya is very advantaged because Ethiopia is landlocked. South Sudan is landlocked. Uganda is landlocked. Rwanda is landlocked. Burundi is landlocked. DRC is landlocked. Omiyo wan meli bira ipima be no kwang'ew. To kogo to pesa. So gimaji bro penjrento watiyo gi pesa ni nadi. Omiyo ok en only sirkal masani. Wan ga lot of historical injustices and issues gik mosetimore for a very long time. You remember Kenya kancho chopo kama kata jikwalo penj. A very moral thing. Jikwalo penj no anka school achiel dalo moko neno kama seno joyudo ji 222. Then ka things obedo matek to the following year at achiel kende moyudo. One kani wasomo
to kanini advanced level kin gidi adek. There were principles. Ne one give principle A 6 marks, principle B 5 marks, principle C 4 marks, principle D 3 marks, principle E 2 marks, subsidiary 1 marks, and then F 0 marks. So those days, what used to happen, kata you do 90% in one paper, another paper you do 40%. Distinction 1 and 9. You do subsidiary kata principle E okay you do. Okay, korere weti mede to obedo 130%, obedo 65 you do B minus. No, that was not the case. So gimati moreni, it is true we have a very rich country. One give vast opportunities in this country. Gimaketo this country and siasa. Siasa. Okay. It's the major problem. We must think as a country. How can we work together and how can we go for merit? Because if onango kaniti jimangeny mar in positions to give merit, but gin kwondego because they can contribute. For example, Nwankangato is on a table. Kodngama. I want to give you an example. Jikaka sonko gini okin jomoro bedo level mar governor inge mano. Because Kenya okoko suji. But ibro pay what reason makes that person to be there? Jomoko be winjo kaningato ne onge certificate, ni to ngeone certificate, koro there are disputes. Such things gin gik maketho nying piny and tendwa. So one number of issues we need to discuss as a country. Not nijigore. We need to discuss them honestly and say mok nikare, manikare, maber, marach. Okay. Yes.